Kamano. Jomoko nyalo gombo ng'eyo iwacho kanyo ni ngima obembo jo Kenya kinyi tero nyithindo e sikul, kinyi en wuok tich en chieng' tich. Tene joma dhi pong'o pap kata joma dhi biro makate margi ma pile ka pile gigedo nade ka gidhi e chokruok magala moro mar siasa. Vyojay. Katiba to yiene ji nyalo chokore. Kinyi en wuok tich, chak tich gi dhok machielo. Ing'et samuluonge bura. To dhi kacha dakika moko 2 hours kata 3 hours ok bi moni yudo chiembi mapile pile. Samori nyalo bede ot to kata tich onge. Kidhi e town mwalo ka. Joma jobless are so many. Nyo giketo geno ni moro sirikal masani ni nyalo konyo to sirikal manyoro modonjo ni nyineno ko donjo to jok mano sebedo vice president igni mapok no nyuola ema gichako gi create new office. Aslas manyo nyis ni bro kony ka imiyo siling 470 ni mano fund. Koro people are discouraged, people are disappointed. Mane momiyo ka koro owach ni biuru waporwa kanyakla kaka jo Kenya mondo wabed gi way forward mabro konyo waduto te. To onge gima mono jo piny rengo dhi kuro. Kamano. Mwalimu aneno ka Wilberforce wuoyo to nitiere weche